Machiegni mae Apostle George Odindo. Apostle George Odindo. Jaote George Odindo. Jo-Efeso 5:31 wacho ni en mana kaka muma wacho niya, emomiyo ng'ato weyo wuon gi min to padore kuom chiege kendo ji ariyo doko ringruok achiel. Agone Nyasaye erokamano. Chunya dwaro mondo mi wapuonjre matin kokalo kuom wachno. Asewinjo wach moro kendo asewinjo ka ng'at moro wacho ni chiege koro tinde thunde chalo soks moole kuoyo. Soks mokaw kuoyo to olie aeto liero kama, ni mano e kaka thund jaode manokendo kohero tinde chalo. Muma wacho ni ng'ato weyo wuon gi min to gipadore gibedo kamoro achiel. Sama gipadore gibet kamoro achiel, tiende ni rem man kuom ng'ama chielo en rem man kuom ji ariyogo duto te. Koro onge kaka ng'ato nyalo yanyore en owuon kata nyalo luongore owuon kod nying magalagala. Iyudo ka ng'ato luongo kata mana jaode ma en chuore oketo piny tinde ka gisedak higni 20 kore koneno ni ogwandene tindo, kendo inyalo winjo ka openjo chuoreno ni into nikawo ogwand ng'a, ogwandeni chalo kod mag ng'a. Mae wach ma ng'ato wacho ne ng'ama ne giyudore godo kane giherore, ka koro sani gisedak kuom higni moko, to mano wach ma ng'ato bende nyalo anyala wacho. Apako Yesu ja-Nazareth. Ka ng'ato oseweyo min gi wuon, gipadore gibedo gimoro achiel, gibedo ringruok achiel, gibedo e twech achiel, gima rem kuom ng'ama chielo bedo ni en rem kuom nyawadgi machalgo ma en godo. Miyo e kinde ma ji odak to nyaka wapuonjre bedo ka warwako rem ma ng'at machielo nitiere godo. Miyo kata ka intiere kod jaodi kendo un kode, obed en jaodi mamiyo, to kamoro Nyasaye ne ok omiye sura ma kata ka oa gi kucha to ng'ato